James kakora donje wechego mag mauta ahinya chakre ne med nengo mar mauta e pacho kaka bende wasaneno ka jowuoth chako ywak. Nyiswa ni to ere kaka ung'eyo kata ung'eyo kang' munyalo mede nengo mar wuoth anyako tudre kod medruok e nengo mar mauta mondo mi kik bed ni nitiere alwora moro samoro komede ahinya mainyo jopiny ka jomoko to bende omede mana matin. To ere kaka uneno ni ok ogik kama koro weg matatu hinye jowuoth, James? Olidiero kamano nyaka ne ket migawo mar Energy Petroleum Regulatory Authority man EPRA gisebedo ka girango nengo mar mauta every tarik 14 ka tarik 14 middle of the month gichoro ga bei. Sani nyomed bei mar mauta sana mar diesel Kisumo ka giseleng 21 gutongla achiel to kwa med bei dwe ka dwe samo med bei mar mauta kirango ta rate ma EPRA osebedo kamiyo dwe mar adek gane diesel en seleng 162 gutongla 7 petrol en seleng 177 gutongla 5 kerosene en siling 140 gotongla 6 to manyo med September ni okelo diesel mochopo siling 200.99 kirango difference from March nyaka September to wan gi pogruok kata medruok mar mauta machopo siling 38.29 mano mana ka wuo diesel ngech ng'eny gechewa kod tuk tiyo gi mafuta mar diesel to gechewa ok tigi lita achiel e ndara kata mondo giti iyudo kan ti geche mag town service maringo Kondele Manyata tiyo gi siling litas 60 per day mondo giringi lita 60 ne kiketo gi medruok mar siling 38 gutongla 2 tiyudo ka en medruok mar siling 2,000 gi 297 geche maringo oko machalo mago rude machalo Busia kata Bondo tiyo gi litas madero 120 kigo kwan mar 120 liters give this addition manyo wuok March nyaka September maen siling 38 tiyudo ka odiochieng' matatu maringo Bondo koro nigi medruok mar siling 4,594 gutongla 8 e pesa monego keti kata chulgo mafuta e odiochieng' achiel. Magi ka koro ne warango to koni wadhi medo hinyore kecho ken mafuta kende ema wang'eyo nikech sama mafuta medore to gik machalo lubricants spare parts bende nengo gidhi malo. Koro ne wawinjore kaluwore gi duol mar jatendwa maduong' rais mar riwruok mag weg matatu miluongo ni Albert Karakacha bende osegolo duonde Nairobi ni wuoyo kodwa mondo waket nengo kik wahinyre ahinya to waket nengo gi atamalo 20 kuom jowuoth nikech gimomiyo wacho kamano Lydia iyudo ka en gari manomiyo kata driver moro target nadwani mondo mi ukan siling 3,000 kata 4 odiochieng' kodiochieng' sama odhi e pump godhiambo ka koro dwa kano gari to wuon gari dwani mondo jas mafuta e tangi gari nindo gi mafuta full tank mondo kinyo chak go tich tiyudo ka medruok mar siling 2,500 cha e pump godhiambo cha dhi interfere gi pesa manyo kano nyaka nyo med mafuta ni ting Friday nyaka kawuono wan gi nyaka jomosegombo kata we tich nikech koro yudo ka pesa manyo kanyo siling 4,000 cha koro nyalo mana kanyo siling 1,500 ma wuon gari ok nyal yiene kotemo mo kanyo siling 2,000 kata gi 300 chuno ni driver gi conductor koro dokot maonge msara magidhi yudo jomoko nyoso wacho ni koro katek kara gichungi geche parking koro giman kata gima chalo ginyalo timo to kinyal yiere ngendara nitiyo ne wuon mafuta to in pesa medhi jam kaka jatij gari onge maya manokelwa mondo wabed piny kikwa tim gimoro manyalo hinyo jowa ma jowuoth magen customer kik watim gimoro ma bende nyalo hinyo jotich matatu kata weg matatu omiyo ne wamedo nengo gi atamalo 20 kuom kamoro amora manyo wachaje ji nengo ma owinjore.